Ne bago tuke mag WRC Safari Rally Championships derepe ma pacho ka ni kama tek tok rem yudo sir moromo kowuok kapok tukego ochakore. Hamza Anwar ma en jaloch piem mag rawere e tuke mag rally kaachiel kod Pauline Shegu ni kama tek bang' rem yudo sir kowuok kuom kembe kata mana sirikal mamalo. Owuoyo gi jofwambo, Hamza olero ni sir kowuok kuom sirikal mane omiye higa mokalo nogol ka nyaka sani pok omigi duoko moro amora. Shegu korka kore olero ni medo kata bedo maonge gi sir en kum ne derepe mag Kenya kokwayo kembe manyalo konyo mondo ochwalnegi sir kapok tukego ochakore ayanga. Piem mar WRC Safari Rally ibiro bagi kind tarik 20 gi 23 dweni e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Done. Piga. Well, he's just talking to me or something. Wito wangu ni kwa wahisani, mahali mpo, makampuni tofauti tofauti, mjitokeze, mtupatie huo ufadhili ili tuweze kushiriki, tuliinue nchi yetu juu, tuliinue bendera yetu juu na tuweze kupeana wanawake motisha. Fortunately, we are 1 week to the start ramp of the presidential flag off, and unfortunately I've had no feedback or no one from the government, or because we are a government program at the end of the day, I haven't got any feedback on any sponsorship or any promotions to help young Kenyan drivers. Tielo mar ariyo e round mar timbe apar.